SMEs, johala matindo tindo kawo? Ah, erokamano ahinya kuom penjono. E ndalo sani wan gi kembe machiwo okumba miluongo ni micro insurance. Micro insurance ni en okumba mar jok ma nweng'o gi ni piny. Koro sani onge ng'at ma diang' wach ni o okumba ni o beche ni malo nikech king'iyo konyruok mokumba miyi ni malo moingo moingo kata pesa matin mibochulo kuom kembe mag okumba gi. E, koro samikawo samichako ohala ber ahinya ka gimokwongo miparo en ni kaka inyalo kawo okumba nikech masira moro amora nyalo yudi seche ma in gohala ni ing'e ni mae ka kamiyude kamiyude gimoro e, mae kamitiye e, kendo onego ikawe e, onego ikawe seriously nikech mae mae gima miyi nweng'o mae kama maybe konyi gi jogi duto e ot e, koro ka gimoro masira moro amora oyudi ne kaka gini nyalo nyalo chando ngimani kendo nyalo miyi chochni e ngimani. Koro ber ahinya kikawo okumba mondo kapo ni gimoro amora otimore kata gimoro omako ohandi nikech sani awacho ni wan gi micro insurance ma en okumba mar jogo ma nweng'o gi ni piny kendo king'iyo kata premiums kata pesa midhi chulo mondo imiwa risk no en pesa matinie moloyo. E, e, koro ber ahinya sani onge onge excuse moro amora okumba ni wause kendo wadwaro ni ji duto ma nweng'o gi ni piny mondo bende obed go ku mondo obed go okumba nikech ndalo machon niwacho ni okumba gin mana jok manigi manigi pesa but sani wan gi products ma wauso ne jo ohala duto ma nyaka jok manie kiosk kumoro amora ma intiere ohala moro amora mitimo en wanyalo miye okumba mondo ka gimoro otimoreni tinyalo iyudo kuma inyalo chako godo. Ja ohala ma sani ng'i odhieno ni to chak gi kanye? Otim nang'o mondo mi oyud okumba? Okumba ni wan gi kembe mang'eny mag okumba e, kendo gin en gima inyalo yudo e mbui kata kuma wawuoye ni nitiere jok